Donge Miyo nikech wamaka ahinya weche mag nitiere tich gi. Nitiere weche mobagre kanyo matin ma nyaka wawach Kamano. mondo jo jothurwa ong'e ni koro ka gidwa dhi oko to onego gitim nang'o. Kamano. Mano wabo wacho. Kaeto mainstream the Kenyan diaspora into the national development processes. Sani jatend piny osewacho ni diaspora pesa ma gioro ni osebedo pesa ma mabop kaka wawacho ga cha. En pesa ma ka jo diaspora otudre maber gi sirikal to nyalo kata gero terminal mar airport. Wasewacho ni wadwa gero terminal, wadwa gero terminal Jomo Kenyatta International Airport sani koro tin ne ji mabiro, onego wabed gi terminal moro manyalo konyo mondo ji kik fundre ahinya e airport. To pesa mabiro gi eki, wang'iyo gimoro miluongo ni diaspora bond, kuma diaspora nyalo kete pesa ni. To ka giketo diaspora bond, ibo tim godo ang'o? Ma en part of the diaspora conversations ma wan go mondo wang'e ni diaspora nyalo bedo comfortable gang'o. To wanyalo bedo gi ratiro mane ma gitiyo godo kuom pesa gi eki. Koro nitiere oboke moro nasewacho Diaspora Placement Agency to gi Diaspora Investment Office. Maendi en office ma ng'iyo koro jok madwa invest e Kenya, jok madwa kelo pesa, gidwa gero factory, gidwa gero sikul, gidwa gero ot, ute ma gi rent out to ok ot achiel kata ariyo, gidwa gero ute mang'eny. Ere kaka wanyalo konyogi? Kata nwang'o licenses monego ginwang', lesen monego ginwang'i, ginyalo nwang'o mayot e yo mane? Erokamano. Ang'e ni weche thoth ahinya mapod nitiere kar ka madani mondo mi warangi. To achiel kachiel sani ka wadok e chenro mar ilero kanyo achiel kuom gik moko ochiko ma bende omiyo pek. Nitie achiel mar wacho ni gitimo gigo ma jo Kenya ma modak Kenya ka bende timo ting'o weche mag demokrasia. Jo Kenya monego bed ni timo gigi mantie e pinje maoko. Moko kalo achiedh nade, moko bende ji kia kaka nodhi kocha moyudore kucho. Gibi koni nade mondo mi gitim democratic practices mantie Kenya ka to oko kocha githagore. Buwinjo ywak gi kocha mondo omigi lwasi makare bende kata omigi it manyalo winjo ywak gi. Sani watiyo machiegni kabisa gi IEBC mondo wane kaka wanyalo miyo jowa man pinje maoko go duol. Especially sani wadhi 2027, wadhi e yiero. Koro e yiero ka e wadwa ni mondo gibende gi participate jok mok nyal duogo dala. Constitution ma Kenya wacho ni oyienegi yiero jatend piny to progressively. Koro kar progressively jo nitiere winjruok ariyo kar wach progressive. Jok moko wacho ni onego yienegi mondo giyier jatend piny, giyier jatend county, giyier jok man piny kaluwore kamano. To constitution wacho ni progressive en mondo obed pinje mang'eny, wachako gi pinje 5 kama e, to kaeto wadhi 10, kaeto wadhi 20, kamano kamano. Nikech kata yiero no ok en ok oyot nikech okawo pesa mang'eny tero ji timo yiero no. To wanwang'o ka last election, yiero manokalo no, ji nondikre 12,000 ni gidwa timo yiero e pinje maoko. Ma olosnegi kaka ginyalo yiero, lakini jok manobiro ne gitin 5,000. Koro ineno pesa noti godo mang'eny to ji mang'eny nok oyiero. To chutho chutho nok gitimo kamano nikech ne gidwa ni mondo giyier nyaka governor, giyier nyaka women rep, giyier nyaka member of parliament. Koro sani waloso gi IEBC mondo wane ka wanyalo yawo mondo nitiere kaka legislation nyalo yienegi mondo yaw mondo jok man pinje maoko kik yier jatend piny kende to yawnegi giyier kata governor. Ka en increasing, wanyalo yawonegi mondo koro wadhi nyaka governor mondo jok ma biro dala yiero governor koro kik giti gi pesa no biro to wanyalo dhine ir kodgi. To waneno sani ka jo